Is Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok moro ma ok mar piny owacho koro sidho MCAs manonro mane gitimo ogolo ni tiyo maber ne jopiny. Nonro ni notim e ward 35 duto e kaunti ma Kisumu e neno ni oket jotelo tesre mondo singo duto mane gichiwo ndale mane gimanyo ombulu ochop kare. MCA manyaka Central Vincent Obuya emane obedo namba 1 ka MCA makaloleni Shauri Moyo Karen Ajuang ne okawo namba kaka MCA mamiyo matiyo maber. Riwruogno miluongo ni Twex Empower oyango ni gibiro medo keto jotelo moyier tesre mondo kik gimbek tol ne tiyo ne jopiny. Wow, congratulations again. Let's clap. Good evening, everyone. My name is Yvonne Zine. And the team? Where are you, Vivian? Kujeni rakaraka kiroto. Kapok ne yiero timre ga ma 22 ne organize gimiluongo ni debate. E debate kae ne wadwa ng'eyo ni leader mane man gi vision maber kata agenda mar jopiny. Koro bang'e higa achiel orumo wadok ir jopiny kendo. Penjo ni to ng'ama ni yiero jatindi mani yiero cha bose timo gima ni dwaro. Koro wa realize ni tija dek MCA ni tija dek mano legislation kata loso chike, oversight makata mano keto sirikal kata county government tesre maishwa ni pesa ma jopiny otiyo maber kod representation kaka issues ma jopiny wakgi bedo leaders gi kata jotendgi dilgo. I want to encourage and congratulate my fellow leaders who have emerged equally the best, and I'm also proud that the gap between myself and them was not too wide. So it could mean that even other members of this county assembly are equally playing an effective role in leading this county